wakao barupe mag nyithindo manchak duol mag KUPPS omiyo ni koro bende gise loso chike moko mabiro tayo jopuonj madhi tiyo oko ma nyande giwachonwa ni gima gidwa ni mondo kaka wan mbalariany wateg gimoro mwaluongo ni practicum nikech CBE chon en achiel iluongo ni teaching practice tinde iluongo teaching practicum to ketgi ariyo mano makoro gidhigo ma ginyiso ni ka gipuonjo koro sani gidhi mokwongo iluongo ni shadowing ging'iyo mana kaka puonjo itimo to gik moko te madhi nyime skul then mar ariyo koro gidhi puonjo giwacho ni wateg ariyogo asto kendo wateg gimoro miluongo ni micro teaching ma nyathi puonjo chako practice puonj e mbele jowadgi to seche moko be odhi kende studio kaka koro maru ni to chako lesson to puonjo to record to ng'iyo kaka odhiga to oloso kuonde mok beyo koro giwachona adego kwatego to jopuonjre wa biro yudo tije e pinje maoko then kabiro kuom jawinjo madwa riwowano adwoko erokamano ni wan kodi machiegni wiro kanyo wach adier ni sani to waonge certificate koro an gi paro ariyo inyalo biro wang'i certificate ma chiegni gi project management mondo ichaki asto idonjogo e project management koro mano en route mokwongo route mar ariyo be wanyalo ng'iyo ni to maybe qualification no nitie kaka onyalo chako project management asto chaka kawe kaka challenge nonego bed ni waloso somo ma certificate koro mago kata kochopo Ruiru to wanyalo pimo wach mari to piyo kawacho ni ajiwo mana jowa mondo okaw nafas mondo donje university kik giwer mok gidonje university gi dhier gi wacho ni sani ng'ato ko oro kwayo mar pesa to onge ng'ama koso then kwayo ni en kwayo maber ang'eyo ni jothurwa oluoro loan kalure gi gik mosebedo ka timore ma iolo loan matin to ng'ato biro walo odi to ng'ato kawo ruedhini ng'ato kawo dhogi ma en loan maber mar somo nyithindo mondo kawe kata kidonje TVET kata kidonje mbalariany kaw mondo idonjgo nitie jomoko ma seche moko ka ineno ni mondo idhi university mabor to nyalo tami rangaranga ka in bondo kanyo dhi e portal ni sani mondo transfer iwuog kuma noketie mondo idhi kama ni machiegni kata kiwuog e ndiga e dhodu tidhi somo mano biro konyi kata kiwuotho mano biro konyi bang' kiseyudo barua biwaro e pap erokamano ahinya to magutu wach mari mogik watieko ka an gi dakika achiel kende gi ote mari mantiere godo Kenya wache kata ne J Wells kata jok maneno County Dominion machiegni erokamano